Machiegni bad migawo mar lupo oketho nede mag lupo ma chik ok opuodho ma ok ilomo ok opuodhi mane giromo silings milion 6 mane gimako e dho wedhe manie kaunti ma Homa Bay. Apedha ma tieko gige kilwa maricho e nam Lolwe ma migawono osebedo ka timo. Nedego ne owang' e boma ma Homa Bay bang' ka doho ma Homa Bay ne osechiwo chik mondo mi wang' nedego mosebed ka okan e tesend obila ma Homa Bay nyaka ne makgi e dho wedhe. Nedego ne omak e dho wedhe mopogore opogore kar chung' od bura ma Suba North gi Homa Bay Town e apedha ma kanyakla ma migawo ma lupo gi obila timo ma tieko kilwa maricho e nam Lolwe. Apisas e migawono mane otelo e chenro ma wang'o nedego ne ogolo siem ne tend dho wedhe e kaunti ma Homa Bay ma giwacho ni ema osebedo ka nyawo kilwa maricho e nam ka giwacho ni ok gibi yie mondo chike matayo lupo e nam Lolwe okethi. Kenya nigi 6% kende mar namni. 94% opogi gi Tanzania gi Uganda. To jowa machiemo gi namni ng'eny. Omiyo rech rumo. Arita mar chik osebedo marach. BMU network monego bed ni ema kawo kipaumbele rito namni timo mana gik moko nono. Ji nyalo neno kaka en lupo ma simple, ok en lupo ma simple. Magi yore mag konyruok mag oganda. Namni pidho hundreds of thousands of families e region ni. Omiyo akwayo jotelo duto wariwre uru lwedo mondo warit namwa ni to jolupo be jowa malupo e nam obed responsible fishers. Dero irito. Ok diang' obed abeda gima watiyogo carelessly ma rech gi matindo tindo gota god ariyo kae. Nyi ipuke rech matindo tindo ikawo ipuko apuka e tie got. Kiny nocham ang'o? Ok ni ji ng'eny e nam ahinya, lakini nikech kilwa marach matieko rech e nam. Ka ung'iyo nede ma nomaki gi amuoge gi, gin giywayo nyaka tong' rech, nikech en rech en net monego bed ni imako go omena e dier nam, tiyudo ka oloke koro iywaye e tie nam, e lak nam kama tong' rech nitie, nyithi rech matindo nitiere.